Gitere kama gitere kuchandego, waweke Ndenge, Ndenge afanye kazi, si ndivyo? Ywaruok mapek ne oneno e assembly ma Kitui County bang' Speaker Kelvin Kinengo thicho oko kweth MCAs moko mane ochwalo lokruok e tend od bura mar county no. Juma mokalo tend Wiper ne otimo lokruok e lemo mar jatend kweth mathoth e od bura mar county ma Kitui kendo chwalo ne Speaker mondo oland lokruoge mane dhi thicho oko MCA moko mobalo gi dwaro mar Wiper Party e lemo mag tend county assembly. Kata kamano mano ne olwar e lwanda, wach mane okelo lweny e kind MCAs. I'm talking of going outside. Munyao David Masaku. Chama cha Wiper kilifanya changes za leadership na mimi Munyoki Mwenzi nikawekwa kama majority leader through election, na pia chama kikaandika barua ya kuaffirm the changes. The communication imepelekwa kwa speaker as per the standing order number 1596 yenye inasema the elected whip to communicate to the speaker. Whip wetu amecommunicate to the speaker. Asubuhi tumeamka vizuri tukamobilize members wetu wa chama na wakakuja bungeni kwa wingi, na mimi nikatake position kwa kiti ambayo ni ya majority leader, lakini speaker alipoingia amelazimisha na akatuma security askari zaidi ya 10 na wakalazimisha kunitoa katika bunge. Speaker yetu ameongea pande moja ya wale walitolewa chief whip na chief leader, na majority leader. Kwa hivyo ukiwa speaker unakuwa nani partisan ama uegei pande moja, unakuwa katikati, ndio sasa biashara ama mambo ya bunge yaendelee mzuri. There are a few members of the county assembly who are trying to derail the progress of this assembly. We want to categorically say that such members are enemies of development. Oh, yes. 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 Yeah. Yeah. Through you, we urge the public to be patient and trust their representatives in Kitui Assembly. We will rise to the occasion and ensure any matter that comes into this house will be handled with due diligence.